Ramogi piny Kenya medo keto maino mare no ne pogruok e kind mwandu ma ing'iewo kawuok China kod mano ma Kenya uso ne China odwok piny. Romo mandara deke kind weg kembe maloso mwandu e pacho ka kendo uso e piny no mar China kod piny owacho osechan e kind tarik 3 nyaka tarik 5 dwe mar 11 mabiro mondo one kaka Kenya nyalo medo mwandu ma iuso e piny mar China. Okang' ma kamano biro e seche ma kwana ma ogol kod piny owacho higane nyiso ni pogruok e kind mwandu ma China uso e Kenya kod ma Kenya uso e piny China osemedore nyaka siling bilion 425 ka opim kod siling bilion 370 higa mokalo. Romo no Kenya geno medo yore mag uso majand chai, kahawa, maua, alode kod olemo e piny China e ndalo mabiro. And altogether, there will be 151 stands built for total 130 companies, mainly from China and other countries, who will showcase their products this year. Last year, I remember it was 120, around 120 companies. This year, we have increased to 130 companies. This is one of the events which is coming up seriously immediately after after we got out of the COVID-19 and also the electioneering period. So we expect that it will energize the business activities between Kenya and China and also the outer world.